Gikone to koro apisas mag jolweny noruombo piny ot moro ma gorofa 11 ma yande oleng'ore alwora ma Kona mani Kilifi, od bura ma Mvita, Mombasa County. Odno mane pod igero noleng'ore bang' ka dier ode osianyore jumachiel mosekalo. Ne otege kod miruti manomuoch moruombe piny maonge masira moro amora kata obedo ni yiengni mare to nobwogo alworano. Joja oko nigi ler mar wachni. Gikone to koro od gorofa 11 mayande mono jodak ma Kona Kilifi nindo kaluwore gi leng'ruok mare ne oruombi piny gi apisas mag jolweny mane omuoche gi miruti. En chenro mane ochak chane thuolo mar jumachiel mosekalo nyaka ne dier odno osienyre maleng'ore nyakochiel, gino mane oketo apisas mag piny owacho kaachiel kod mago mag kaunti tesre to chutho mago makedo gi masiche ma apoya. Pale ambapo kwamba nyumba ilikuwa imeanguka hapo hapo. We have seen that the damage is the windows in the nearby houses. For those who listen to advice waache madirisha yao wazi. We are also seeing that hakuna damage iliyotokea. Nyumba hizo zote hazina shida yoyote. We've not heard of any fatalities. Kweth obila kod jolweny mane omanre gi gige lweny ne okwore alwora no mar garu gi chien jopiny, gino mane orocho chenro mag ohala kod wuoth e chuny boma to chutho bang' obila loro olalo manyali. We have had 0 casualties. The building is down as planned. We had 17 ambulances. We had hospitals ready. For now tupeni nafasi tu ya muda takriban saa moja, ikizidi sana masaa mawili, everyone will go back to their houses. It is protocol, lazima waangalie na assess situation ya kwa kila kitu kiko safe and sound. Jogo mane odare miechgi e alwora no ne bende okwa mondo mi ohore mana mos kapok gidoke utegi mar miyo apisas go thuolo mar nono masira madine bedie bang' goyo odno piny. Iseche gogogo, jaloso mar familia mar wegodno ne okwedo rumbi makone chalni ne ok gitiyo gi lony mowinjore gedo no, koramo ni gedo mar odno manonego rume dwe mar 7 higani ne opwodhi gi jolony kaka chik dwaro. And I confirm, when we were told to put Kokoto, let me not go all to 6, of 600 millimeters, we have the certificates and we put 1000 millimeters. When we were told to put Y20, we have put Y25. When we were told to put Y30, we have put Y35. Now, we had already applied for 6 floors. You are right. But at the ground floor level only when we are doing basement and we have the certificate to confirm, there's nothing we are hiding. We got an approval for 4 more floors, which is there. So there should be no speculations. There is nothing ill will. Hakuna kitu tumefanya kinyume. Tuko na kila kitu. So in case anybody wants this thing, we can make a file and we can produce it. No foul play, my brother. Kaluwore gi familia, odno ne oger gi omwom maromo shillings milion 350. Luckily, hakuna pesa ya mtu kwa flat hapo. Mwenye gorofa ametumia pesa yake, na mimi nataka kuambia wananchi, ametumia ni sawa, lakini amechukua loan. So muombe hii bado hasara. Loan na nini mambo ya Mungu, but 300 to 350 million shillings imekunywa maji, but tunashukuru Mungu. Team in charge is already making preparations. Wakipatiwa go ahead, hii area kutakuwa na excavator leo kuanza kuondoa huu mzigo wote, na nia na madhumuni ni kwa hatutaki kupaacha hivi. Immediately we start rebuilding our city. Kama kuna damage ya maji hapa chini, damage yoyote ambayo kama imefanyika, we go ahead and do what needs to be done. The next conversation will be what transpired, to give you a report of what exactly happened, ni wajulishe yaloweza kujiri paka tulipofika hapa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Hai, wadhi yumoro machuku dogo bang' daka matinta ne kusoro ote maru aria deka uchiel nono Ramogi TV ber ma Evans Oyuga Wasonga Wood Konge Asembo kaendi amake gi Mrs.